Sarune Muchomo senior. No chal nade. Angeni kinde ma in school ikruok gi duto machalo kama muchopo kama untieni makoro sero duoko. Safar ni osebedo nade? Mokwongo adwago ni Nyasaye erokamano kuom chopo kuma chopo ni. En Nyasaye kende monyalo mi chopo ka. And the success he gave me. Koro kaka ikora karito penj ma KJSEA. Gik machiel matimo asomo matek. Ineno sami somo matek. Okisomo matek kende ati ikao subject achiel topic 1 to the last kamano. Isomo gi plan, gik miluongo ni reading strategy. Koro ikao bugi mag subject mi dwa somo. For example, integrated science, ikao topic achiel. Inyalo kao biology. Idhi gi book mi idhi ndiko short notes. Koro isomo mos kasti ndiko the key points. Book mi ndiko short notes. So that the time you'll be revising inakuwa rahisi. Ariyo gotieno kanindi. Ineno Okinind nango. Yosho nindo en part ma development maber mar akili. Mano gi japuonjo nyisa. Koro asomo nyaka japuonjo biro, boarding master obiro onena ka pod asomo nyisa favor dhi nindi, hiyo ingine you'll do it tomorrow. Yeah.